Nyakwar Ramogi e chenro ni endi mar ng'e jothumbewa, wawuotho kaka pile mwamanyo jothumbe gi eki. Obed ng'atno endo mane ogo gita, ng'atno endo mane en jawer, to kaachiel koda ng'at moro samoro bende ma nyinge ne olandore nikech weche mag thum gi eki. Kawuono ni endi wantie e kaunti ma Homa Bay, e gwenge gi eki ma Ndhiwa sub county, kama achunge ni endi, maendi en apaya ma owuok Ndhiwa town ka ochomo Sori. Kata kamano nonyiswa ka ni kwabiro kama to e batwa korachich ka wang'iyo Ndhiwa nitiere Kodham Wembe. Kendo en e ng'atno endo mwadogo kode mbaka nyakwar Ramogi. Maendi en achiel kuom jogo eko ma kiwacho sigand Kolela Mazee Jabaro Chiago to ok inyal weyo ma ok iwacho nying Odham Wembe. Kawuono ni endi ji osebedo ka penja mathoth ahinya ewi Odham Wembe. Mano emomiyo wakawo thuolo ni endi mar mondo mi wabi walime dalane ka wago kode mbaka e chenro ni endi mar ng'e jothumbewa. Kaka ineno ka Jaluo Janyadhi ondik kaendi ni Kodham Wembe. Maendi osenyiswa ni dalane en mana mae. Koro machiegni e chenro ma kawuono ni endi nyinga en Solomon Atito Kafaya adhi mar mondo mi adhi arom kod Odham Wembe wago kode mbaka e chenro ni endi mar ng'e jothumbewa kokalo e Ramogi TV. Odi apa. Odham odham be ni dalane ka adier. Eh, erokamano, erokamano. Asante sana. Eh, karibu karibu. Erokamano. Eh. Ayudi koro. Erokamano. Mae dalani. Mae dalana. Erokamano ahinya jaduong'. Eh, wach mandalo. Antie? Eh. Eh. Arwaki dalana. Aneno ka in gi dala maber kama. Eh, wasebedo ka watemo. Pidho lembe. Eh, nyithindo be nyaka yud gik ma ginyalo chamo. Lumbe ni ka inyalo ywe mos. Kamano sama koro ineno ka nitie olo moro majony moro mobede. Eh. To ikaka yweyo kanyo mos. Okay. Kamano jodongo. Ndalo mang'eny. Ah, ber mang'eny. Erokamano ahinya. Eh. Asante sana. Eh, wach ma Nairobi. Nairobi ber. Eh. Koro nonyiswa ni eh, ma wadhi yudo kodham e bathi korachich Kamano. kichomo Ndhiwa. Kamano. Ehe. Eh, mae dala. Erokamano. Kamano an be nayudo dak kon kanyo duto ka. Okay. Eh, hata an good alego. Wadhi go mbaka. Kamano. Mar mondo mi ji ong'e maber Eh. ni Odham Wembe en ng'a. Ing'e ni ji osepenjo osebedo ka penjowa e wi Odham sana. Eh. Eh. Oh, mano. Aparo ni ng'ama noloso sigana malich ahinya e thum. Watemo, wasebedo kwatemo gi Kolela Mazee. Eh. To bang'e be kane pok ajiunga gi Kolela ne an e band moro Kisumu iluongo ni Nyanza Success. Bas wadhi go. Noting'o nono padi gene. Okay. Eh, Mano wadhi goyo mbaka kabisa. Erokamano. Erokamano ahinya. Eh. Adwa ni mondo wadhi wadwa wabede kacha chande matin. Aneno ka iseikona kar bet. Eh. Wadhi wadhi wago mbaka kacha chande Eh. mondo ji ong'e Odham Wembe ni en ng'a dong'. Ah, onge wach. Bade bunde. Onge wach. Iluongo ni Mruti. Mruti. Ti osechake mbom, mbom ema osechako miye kendo bwana. Kia ni gigo dwa timo nang'o, gigo ji ema chamo. Bed ane kanyo. Erokamano ahinya. Asante. Eh. Okay. Kamano. Aya. Eh. Tut. Eh. Eh. Nyakwar Ramogi, mano ranyisi makende ni kawuono ni endi ayude usebedo kupenjo ahinya ing'e ni maendi en chenro mabiro ni eh, nyaka eh, maendi en chenro mabiro ni e Ramogi TV kaendi chieng' eh, tich abich ka tich abich eh, kendo wanuoye chieng' ngeso. Nyinga en Solomon Atito Kafaya miwinjo kanyo nendo en achiel kuom jogo eko ma bende ne ochako eh, go thum koda kolela ma anyalo wacho ka ok ariambo ni en achiel kuom jogo eko ma masani wanyalo wacho nodong' manyalo miyowa sigana malong'o ewi Kolela Maze. En jagita ma tuklu osebedo ka upenje ahinya ni to en kanye. Kasto bende ji osebedo ka penjo ni to sigande en mane. Wayudo thuolo majaber mar mondo mi wago mbaka kod Odham Wembe mana kaka nasenyisi machiegni e chenro ni endi kendo wantiere ei dalane. Maendi en dalane mana kaka nineno osewachonwa chaendi. Wer miwinjo gwelo kanyo nendo en wer ma we ong'ere kabisa mar benga iluongo ni Apidi Nyajon. Wer mane ogo kod Kolela kendo Odham Wembe en e jagita mane ogo gita kanyo. Erokamano ahinya Odham Wembe. Kamano kafano. Erokamano ahinya. Erokamano. Wasemanyi kendo gikone to Nyasaye oyudo thuolo momiyowa mondo mi warom kodi. Kendo an aduoko ni Nyasaye erokamano kuom mano. Eh. Nikech an be nyocha an gi gombo. Yes. Kaka onego bed ni wanyalo romo. Kaka koro opango romo ma kawuono ni. Very good. Maduoko ni mana erokamano. Erokamano ahinya. Now, mana mapiyo piyo, adwa ni mondo mi wachaki. Maendi en chenro mar ng'e jothumbewa. To en chenro noendo ma bende watemo mar mondo mi wadhiale jogo eko ma ne omiyowa nyadhi kaka joluo e weche mag thum Kamano. ei pacho kae. Kamano. In achiel kuom jogo eko ma ji ong'eyo kendo humbe ne lach ahinya e weche mag thum. Thoth ji ong'eyi ni Odham Wembe. Kamano. Jomoko bende luongi gi nyinge moko mag oledhi. Mola, Mruti. Ero. Bade bunde. Moko be koro sani chaka ni aka mbom. Sani koro in mbom. Ni Mruti koro kendo koro akalo. Koro an be gigo an arwakgi nikech ji ema miyagi. Yes. Odham Wembe en ng'a gi nyinge ma samoro jonyuol ne onyuole godo kong'eyo ma omiye? Odham Wembe nyinga ma jonyuol ne omiya iluongo ni John Odhiambo. Abele. Okay. Kamano. Koro John Odhiambo no ema koro nogolo Odhiambo no koro obedo Odham Wembe. Ah, kae modham owuok. Kanyo ema Odham owuok. To Wembe Odhiambo. owuok kany? Kamano. Wembe. Owuok e Odhiambo. Wembe to koro owuok e yo mana ng'olo go wae. Ah. Okay. Erokamano ahinya. Odham Wembe. Kamano. Erokamano ahinya. Maybe inyalo mana miwa mana matin nono ni to in jagono endo ma onyuol kanye, idongo kanye, ka nitiere samoro sigana mathin momakore koda weche mag somo, kapok wadhiye ni to nere kaka ne idonje thum. An wuon an wuod Alego. An aja Alego Kaluo Magombe. To dak notero Alego Usonga. Yes. Jonyuolna noyudo dak kono. Koro wan Usonga kanyo koro ema wabedo kaka kama dalawa nitie. Koro Usonga kanyo ema koro an awuon koro thum kar nago thum Migori. Koro Usonga kanyo ema ago kadhi Migori. Ma koro bedo Migori aming'a be momiyo koro ayudo dak kama adake ni. Sani endi wayudi ka in gi dalani ma jaber kama endi Ndhiwa. Kamano. To iwacho ni in wuod Alego Usonga. Kamano. Thum nomiyo ichopo Migori. Kamano. Maybe mana matin nono, inyalo nyisowa ni to ere kaka ne iyudori ma ibedo ng'atno endo ma jago gita midonje thum? Jago gita, gita donje kane an bende ne an gi tabu, kitabu tabu tu. Ne en kitabu tabu kabisa nikech jonyuolna ne ok dwa ni mondo adonje gita. Nikech e gita gi joma chon ka ne gin jok moko mane dongruok gi e gita ne ok ber ahinya. Ne ni lal. Ne ok, ne gilal. Gibedo jok ma koro ko janyuol ne neno ni inyalo donjo e gita, ne ok nonyal rwako. Koro an bende gita ni, adonje kane an gi wasiwasi aina no. To koro berne ne owetewa moko nitie mane jothum mbele na. Gigo thum aina mag George Mukabi giri moko machon ka. Mane go dry guitar, moko motuche korgi ka. Box guitar. Mane box guitar. Koro kane gigoyo to giketo kanyo, an be ing'e ni seche moko kaka iwuok, sama ne giger kuoma cha to an be aduogo alewo gita no. Aka agwelo agwelo kata ka koro agoyo achiel kama, awinjo ka berna kabisa. Koro ing'e ni abedo abeda kamano ma koro chopo kama gita no be nie remba koro. Gita nosebedo e remba, gima oa e kodhi, ing'e ni tije tek, opek, pek sasawa. Koro ing'e ni an be ing'e ni koro owetewa gi kata ka mana adhi konyo gi tich kuonde moko, koro thum natemo ni mondo apa, apa apa gimoro machalo rachungi moko mane ichungo go mogo chon ka. Takete waya mara mar break moro madhi agonyo mar break moro takete to agone nde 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 mitna sasawa. Mitna sasawa. Koro ing'e ni ka gima kamano koro kane bed berna kamano, koro abedo ka akonyo owadwa ni chiro Kisumu chiro Mbero kae. Ne baba ne nigi stall moro kanyo. Koro ne ouso gik moko kaka gik ma wazungu wazungu ohero, okapu, ang'o gini gi tende ma nyithindo ninde, moko mochwe ochwe gi. Koro ne adhi konyo owadwa no. Kane adhi konyo owadwa no, Koro nitie owadwa moro be mane jathum. Miluonge ni Iluongo ni Juma Randere. Juma Randere ni koro ne be noneno ka an owadgi ni ahero gini. Koro nowacho ni ah band madwa ae cha. We mondo adhi ir Odham mondo adhi owuone kod nyathiwa ni mondo odhi omakna kanyo. Nikech ne koro ni koro odhi e band machielo. Koro nodhi e band mar Owito Rigo. Wuod Papa Lango. Mano Kisumu kanyo. Yes. Koro koro odhi owena nafas kanyo. Koro kama ne owena nafas ni iluongo band ni Kochieng Hip Jazz. Koro Kochieng Hip Jazz ni, koro Kochieng Hip Jazz ni ema donje. Ema koro achako goye thum kara mar stima kamano kamano. Ma ne higa mane? Eh? Ma ne higa mane? Mano ne higa 73. Ma oyudo ka koro ija higni adi? Adhi kar higni 20 kanyo. Ah. Pod an gi rawera kabisa, ne pod atin kabisa nikech koro skul be nosebaga mbele kanyo. Kaluwore gi kaka jok mane onego puonja be koro onge. Kija higni 20 tayari isechako donjo e thum. Asechako donjo wae. Nikech gino ne nie remo. Kendo nowuok kuom wazazi. Koro abedo abeda kanyo, kasebedo kanyo, koro wuon kanyo ochako golo oterowa Nairobi. Koro be an ema ne an nyathi kuom joband go. Koro ne an nyathi be man gi luor kabisa. Koro wuon band ni be ne en ng'ato mane tiyo e kambi moro Nairobi mag jok ma kama ing'ade license mag driving. Koro noduogo okawa kaka nyathine nikech ne an ng'ato ma polite kabisa, an ng'ato mamuol kendo nahero tija, koni be an ng'ato mamor gi gima atimo. Koro ne okawa kaka nyathine. Koro sama kata ji dhi Nairobi, inyalo nwang'o kong'ado ni jogi gi gari ya moshi, to ato oting'e gache mos. Koro owuotho koda onyisa ni kaka ma kama, chunga kama. Koro ing'e ni an be na feel koro maber kabisa. Ni kara koro ayudo ng'ama ber. Koro bendi no, wabede. Kwasebedo e bendi no, koro wachako koro koro band wa koro kendo. Ma marwa koro. Miluongo ni Nyanza Success. Mano oting'o Nono Padi, oting'o kaka Jim gini, ema wachako wakayo Uma, Uma moro mane kiane nyinge moro oluwo kanyo. Koro wabedo abeda e Nyanza Success no, wago records mag Hundhwe, Kericho, ndalo ne wagoyo Chandaria. Chandarana. Chandarana. Mano ema ne producer wa, ne Mwindi. Koro wagoyo gocha gocha kanyo, kawa kanyo, koro band no ochako kethore. Koro kendo achako adok dala. Aduogo aneno ni ah, aneno ka jo band koro odonjo kendo e yor madho gik moko mimadho gi. Aduogo awacho ni ah, kama pod atin go ni, ing'e ni kochopo ni gima kama kara nawinjo ni ketho ji kidonje. Kara koro ochopo kama koro kethruok no dhi maka ka. Koro kar kethruok maka kanyo, wadog dala. Dok dala. Koro kar dok dala ni, koro ema dhi anwang'o kendo band moro Siaya, miluongo ni Mtumbu Orchestra. 75. Mar jogemni. Mar jogemni, ma jogemni. Koro kanyo wagoche kabisa. Koro kanyo ema koro aya dhi Nairobi. Mtumbu ni idonje karang'o? Higa mane? Mtumbu nadonje 75. Koro Mtumbu ne ema koro ka ae, koro adhi a join Kolela 76. Nairobi. Kamano. E kinde mane pok iriwori gi Kolela, gin moko kuom jothumbe mage mane iwinjo umbgi kabisa ma dhano ne iwinjo ka wuoye kendo ne umbgi ne lak gi e kindeno? Ng'e thumbe mane beyo na e kind jothumbe mane awinjo. Kuom jothumbe mane awinjo ne kama oting'o George Ramogi. Mago jothumbe mane awinjo ka thumbegi ne mora kabisa. Kama oting'o Ochieng' Kabasele. Mago jothumbe mane mora kabisa ndalono. Be nitie moro amora ma samoro ne idhi mi idhi kata mana kama ogoche live? Mano kar kama gigoche live. Kama oting'o George Ramogi, Bas, ne Kabasela osechopo gini. kama nasedhiye. Kama ne George Ramogi ne goche live. To yo mane gigochogo, kana neno ka fire, jogo ne mora. George Ramogi ne gocho ka ohero gimotimo. To George Ramogi no be kendo chako duogo koro ka Kolela, koro ma duogo bedo gi Kolela. Koro en be ochako duogo hera kabisa. Nyathi Kolela nyathi mohero tije, kendo sama otime onge paro moro amora machielo. Now, iriwori gi Kolela koro. Kamano. Ere kaka ne iromo gi Kolela ma idonje e band ne to ma ne en higa mane? Kolela, koro kane wagoche Mtumbu, to Mtumbu ne ma koro ka ae Mtumbu koro adhi Nairobi. Kadhi Nairobi to waromo gi Kolela. Waromo gi Kolela to records ma Kolela ne mora sana. Yo gocho ne ne berna kabisa. Ma koro aduogo wacho ni Kolela to chieng' moro ne be nayudie thuolo ma awuoyo kata kode mondo apenje ka onyalo miya nafas e kama otiye ni mondo agoch kode. To apo kodiochieng' achiel waromo Nairobi. To an be atiyo achiya chir, atiyo achiya chir ni a a awadhi ire. Kata odhi store, awadhi ire adhi awuo kode. Kadhi ire ni to en be orwaka. Mano higa mane? Higa cha ema ok anyal paro. Okay. To ndalo no oyudo ka wend Kolela mane mane iwinjo ahinya kane pok iriwori kode? Wend Kolela mane awinjo ahinya en Jack Jack. Oh. Jackie. Jackie. Kamano. Koro Jack Jack no en bi ing'e ni ndalo no ndalo ma koro Kolela go Jack Jack wan bi ing'e ni koro ne wan e band mar Nyan Success cha. Koro wapimo to sama Kolela goche kaka wagocho gichalo nade. To ne wachal ka gima wan be ne watemo e Nyanza Success. Mantiere kos monogo kanyo mochiek kabisa. Moluongo ma kar mawero go thum moro miluongo ni Veronica. Achupa mrembo en ang'o ma kata wuoyo kata nyinyo wuoyo kodi to ok iwinje ni to to. Jonyuol oyie mondo okonyi mondo ibedi kodi elimu chieng' moro dipo kokonyi. Gimoro amora ma idwaro jogi temo ni mondo mi koro tang'o machandoi. Achupa penji ang'o motimi e somo iweyo idonje chode. Mago e gik ma mago gi thumbe mane wago kanyo. Ayudo ka gari chalo ng'ama bende nyalo wer be. Wabiro Wer go to bende mbaka ok kanyo. anyal wer lakini gima mako to iwinjo awinja Erokamano. Koro iromo gi Kolela ma isewuoyo kode moyie morwaki e band. Kamano koro Ang'o gini ma samoro nineno ka ong'iyo ni nyaka ibed go kok oyie ibed kode achiel kuom jok madwa bedo e band? Practices ema nokwongo orwaka nooro Awino Lawi nonwa ka nadak Park Road Estate. Koro Awino ooro Awino Lawi ka koro ne wadak ne gin Swanga, Swanga Hotel, Park Road. E kama ne wabede kane wadhi e recording Nairobi. Koro Awino ooro Awino Lawi nobiro luonga. Ka koro osetudre gi Onyango Odol, Onyango Odol no ne wan go e Mtumbu. Koro Onyango Odol be owacho ni ah, nyien mana we Nairobi en ema onyalo rhyme kode e go rhythm. Nikech en ng'ama ne wasetiyogo e Mtumbu ma koro en ema koro lweta nya winjore kode. Koro ema koro gibiro ira Nairobi. Ma kata thum moro ne nitie mane Mazee bende ochako wero ma koro onyiso kaka ne waromo ma koro wabedo kanyakla ma koro wachako group mar Victoria B Kings. Koro kane abiro, kane Awino Lawi oseluonga mabiro, koro oketa idwa winj to kaka nakwa tich ire cha, be anyalo tiyo kode? Nikech ng'eni Mazee ne ng'iyo ga kiwango mar kaka ng'ato play music e standard. Koro an bi ing'eni an bi koro Nyasaye ma koro nalamo ni yawa, kama namanye tijni. Ya Nyasaye ok iyie mondo itelna mondo omiyo Kolela orwaka mondo wati kode. Koro an be mijing'o mana timo ka koro ipenja kar practice ni gane gimoro imin manyiso ni in be koro ing'eyo ni idwa tiyo kodwa ka. Tema tema chako achiel moro atemo kanyo atemo kanyo atemo mar kian. Aya, owach ni kendo chak iwene mano. Chak itemo ne machielo. Chak atemo kendo chak atemo chak atemo chak atemo giwinjo. Bas koro aneno ka koro giluongore oko. Gidhi wuoyo e wachna. An be sechego ing'e ni chunya gaga ni ti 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 ya koso tich dhi tama ka. Koso adhi yudo tich. Kaluwore gi standard mane Kolela dwaro kanyo. To koka en be koko ochako band ne, ma koro be odwa ni nying band ne nowuogi. Ma giwere go chieng' Neli. Koro ochako Victoria B Kings. Wan e jok mochake. Ma higa mane mane uchake ni? Higa ne en mane? En 76. O 76. Aha. Koro ema koro giyudo gidhi giwuoyo giwacho niya nyathini nyathini onyalo wuo onyalo go thum maber. Nyathini wakawe uru. An be ing'eni kasechiko ita awinjo ni wakawe uru. Awacho ni Nyasaye ber seche te kendo mano be kite. Okay. Ayudo tich kama ne chunya dwaro. E dwaro. Koro kamano e kaka ne achako bedo gi Kolela Maze. Ibudho ka kolela kabisa. To maendi en achiel kuom gik manyiso ni in ng'atno endo ma chunye ok tho kamoro. Kendo ichalo ng'at ma komako gimoro to ihero kendo idhigo kabisa kuom thuolo malach. Kamano. Miwa mbaka matin ewi ng'at ma Kolela ne en. Maze. Mbaka matin tu ewi Kolela. Kolela ne en ng'at machalo nade? Kolela Maze ne en ng'ama ber. Kolela ne en ng'ama ber ma bende awacho ni kuom jotelo mag jothumbe gi, chunya ne osenyisa ni ok nayud jatelo manyalo romo gi Kolela Maze. Kolela Maze ne en ng'ama ng'won, Kolela Maze ne en ng'ama ber, Kolela Maze ng'ama timne ne kare kabisa. Katimo nende kaka nyathi ma en ma an modonga. An adongo e lwet Kolela Maze. Adonjo ire kapod atin kabisa. To advice mane omiya emomedo konya. Emomiyo koro sani aneno ka wang' oyepo. Nowacho ni omera kama ne idonje ni ich anjawo opong'e. Ka kethruok pekie to pod itin. Koro in gima itim, many nyako moro manyalo dwaro dak tiwuogo tikendi. Kisekendo, biro miyo maisha ni sama koro wadhi kata tich oko e tijwa ni, tibiro neno ni nitie ng'ama iweyo chien. Pachi koro ok bi bayo kuom jok mineno mbele gigo. Kanyo advice manomiya no nokonya. Ma kendo okewo gi ema nobiro lime ma jaoda maduong'. Iluongo ni Auma Magi. Auma Magi nawero kabisa. Aseneno, asewinjo thumno. E koro, Auma Magi ne jakew gi. Ne, kolela, ne nyakew kolela. Koro ne gibiro limo Maze. To angera angera kolela niya, kolela, ni isetemo nyisa gima ber sana jaduong'. Ni namanye moro akawa abedgo. To koro ke ayude ka. Ayude ne. To ni ka ae. Obuk abuka. Ibani iwache na. Aja joka ng'wony nikech ing'e ni gimoro kise Jatendi. geso to ineno ka nitie wach moro e mbele ne nyaka idog chien. Adog chien kasedok chien to kendo koro gima kaka chano Nyasaye kendo koro nyakew gi ne ema chako bedo jaoda. Wow. Ma en e dhako ma intiere go nyaka dhako sani. mana ahango bedo godo. Nyaka sani. Nyasaye nokawe to oweya gi nyithindo ang'wen ma wuode machogo ema koro wuon dalane. Oh, wuode machogo e wuon To odni. nyako maduong' ema koro wuode wuon ode cha. Nyakwara. Okay. Koro ariyo moko to bende otedo. Moro otedo Kamagambo, moro otedo Kendu Bay. Mano kuom jaoda maduong' mane Mazee akawo ka an gi Mazee no. Ma nyakew gi no. Ma koro ichalo ng'ama kolela nogwedho. Nogwedha. Kendo nogwedha mar adieri. Kendo Mazee, ng'ama nyalo wuok kuom Mazee paro moro amora marach, to an ok nyal donjona maber. Kaluwore kaka ang'eye. Now, nitiere kaendi moko kuom thumbe ma ji nong'ego kolela kabisa. Ting'e ni thothne ji ng'eyo ga mana ng'at mawer. To ji ok ng'iga ni to ng'ama ne okompose wendni, ng'ama ne opange kaka en, ng'ama ne go gita no. Inyalo nyiso wan moko kuom wende ma Ahinya ahinya wer mokwongo ma kane udhi e recording gi Kolela to in ema nitime gimiluongo ni goyo gita ni. Gin wende mage minyalo paro? Wende manyalo paro, ing'e ni ng'eny to ging'eny. Ng'eny to ging'eny kaka moko nitie ma anyalo mana pimo ni thumbe kaka ne ywak mondo iwinji. Yes. Tin, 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 tin. Tin, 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 tin. Tin, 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 tin. Hey. Eh. Mano ang'eyo. Mago e thumbe mokoro wakwongo goyo. Ah. Aya, nawinjo kionjo Apidi Nyajon. Apidi Nyajon ni ne en ng'a? Apidi Nyajon ni ne en wend Odongo Paul Agwata. Yes. To Odongo Paul Agwata ni en ing'e ni ne en ga gi composition moko ming'e ni nong'e kende kaka o arrange gi gi weche mantie iye. Wan koro ne watiyo atiya tich mar goyo gi. Yes. Iwinjo? Eh, ma koro Apidi Nyajoni kata kane en nyako moro mane o create mana ma gi tiyo gi nyinge to ok en nyako ma kamili kata kane en nyako ma kamili koro ing'e ni Odongo Paul wuon owere ema ne nyalo timo nade? Ema ne nyalo ng'eyo. Okay. E wan koro ne wakawo akawa thumbe. Koro in kaka jagita, wawuondre ne an kodi e band achiel. Kaka koro kaka koro agwata ne un go e band achiel. Kamano. To a compose wer. Kamano. Ma wadwa dhi e recording. Kamano. Ang'o gini monego bed ni abiro ni godo mondo anyisi mondo mi thuma ni odhi owuog mamit? Gima ibiro na godo, ikelo thumi no. Kisekelo thumi no, inyisowa kaka thumi no ringo. Kisenyisowa kaka thumi no ringo, koro nitie kuonde moko, wan ne waherre kabisa, emomiyo ineno ka gik mane wagogo ne wuok, ne wuok maber ni jok mawinjogi. Ka nitie ka nitie rach moro e wendi no, wabro rekebisani. To in bende kik koro ine marach ni warekebisani nikech wadwa ni gimitimo mobedo kuomi mondo obi obed gima ber. Eh? Kawinjo kumoro, koro ok onego aling' aling'a kawinjo kumoro marach mok anyisi ni warekebisani kanyo. Koro ne wan gi hera ma kamano. Koro wer kikelo to watemo mana konyi kaka onego obed ni warekebisha kuonde maricho to koro chon kane watiyo ng'e ni ne nitie gimoro miluongo ni royalty. Yes. Royalty ni ne en kaka gima kelo msachi e wendi miloso cha. Koro kiloso wer ka wer ok olosre mamit to msachi cha bende ok idhi nwang'e maber. Ok idhi nwang'e maber. Koro ne watemo ni ng'ato ang'ata magocho e Victoria B Kings ka gima kamano ikelo nyaka watemne ukaguzi. Mondo mi odhi owuogni maber mondo chieng' moro iyude gimoro maber kowuokie. Okay. Nitiere jok ma wang' adwa ni tielo mar ariyo ka wang' waduogo to wago mbaka e wigi. Band members mag Kolela. Wabro go mbaka e wigi. Kata kamano inyalo nyisowa ni to en ang'o momiyo Kolela ne koro niendi oginene odhi oloso Victoria B. Gimomiyo nowuok odhi loso Victoria B, no wuoyi ber ka goyo dalane. En be noneno koro noromo go dalane. Koro mondo owuog e dala wuon gi odhi ogo dalane. Koro kane gin go Chieng' Neli e Victoria A, koro noduogo owuoyo go Chieng' Neli mowacho ni ah, an koro in koro dong' e Victoria A, an koro adhi achak mara Victoria B Kings. Koro mano emomiyo koro ne en be noduogo ochako mare Victoria B Kings. Okay. Kamano. Nikech thothne ibiro yudo ka samoro kagoga mbaka gi jothumbe gi, pinjo ka ng'ato wacho ni ne ok wawinjore e weche mag chudo, ne ok wawinjore e weche mag tich ka wan e band achiel kode. Matin mibiro winjo ka wacho ni naneno ka sa oromo mar mondo mi adhi ago abed gi kara mondo an be ayaw bada kendo nwawere maber. To nawinjo kiwacho wach moro kanyo ni jothumbe machon nuheroru. Maendi dhi ataro kod gima samoro ji osebedo ka paro ni jothumbe machon ne gin jok mane lawre. Ah, lawruok no koro luwore kuom jok mopogore opogore. Ing'e ni ng'ato ka ng'ato jok ji ji ng'ato ng'ato nigi pache. E, to paro ji be opogore opogore. Lawruok mineno ji wacho ni nitie mana jok mohero lawruok. To nitie jok moko be ma ok lawruok no ok ok oti godo. Koro luwore kar chuny ng'ato. An aneno gima kamano. Lawruok girigo gin gik mane nitie lakini luwore kar chuny ng'ato mohero lawore gi ji e yore mag dongruok. Okay. Nikech nitiere ndalo moro kaendi ma apani ne en thum mane owuok mane iparo ka gima samoro achiel kuom band member u e ndalono iluongo ni Oyona. Oyona Konyango. Yes. Oyona Boye mane ja drum. E, niwacho ni chal ka gima ng'ato no obaye gi gige piny. Ato gini an be ng'eni ka niwinjo. In iwinjo awinja kose nineno? Nawinjo. Ka niwinjo, an be nawinjo. Koro Yes. iluongo ni ni nyis ni wacho ni nyiri iluongo ni Ogutu Panga. Ema ne lawore kode Oyona. Ogutu Panga mane go drum ka Eh, ka nigi Kasongo. Kamano. Aha. Koro ni mane apani iwacho ni ne gilawore. Ni koro mane awinjo ok mana kaka niwinjo no. Ni koro ni sijini en ema no oketo ni akia nang'o mo o interfere kode. Moyona odhi kamano. Yes. Tho mare chieng'no ne chalo nade? Kane be noyudi? An ne oyudo ka ne pod awendo. E, nikech video no video no aneni ma- aneni. Record mar moywago Oyona cha. Yes. Koro an ema goyo rhythm. Eh. E, ma ato ok oyuda kane atiyo kodgi. To ne pod awendo. Koro kadwa ni mondo ati kodgi. Ema koro gik ma kamago oduogo otimore kanyo. Kamano. Okay. We. Ma kata Oyona no wan ema wadhi watere Ugenya kane idhi ike. E, ma wago thum kanyo nyaka okinyi. Okay. Aparo nitiere nyocha neno gine nyocha neno video moro e YouTube mar kama ne uperform live. To ne untiere e gwenge go eko mag Mano Kaloleni Hall. Ah, maendi ne nitiere e gwenge mag Uyoma. Opila wuod Okwaro. Okay. Macha ne performance ma akia ni be nitie moro amora ma inyalo pime godo. Opila wuod Okwaro ne en ng'a? Opila. Opila wuod Okwaro ni en jaduong' moro. Ati ing'e ni kendo ok kata Uyoma. En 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 yo yo ginene Opila cha oa yo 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 Kadem. Kwa hivyo performance cha ne en Kadem. E, ne wadhi gocho dalane. E, ne en e kind 1992 95 kae. Kamano. Maendi be nitiere show moro mane ugoyo ma unyalo pimo godo machal kod macha? Ng'eny to ging'eny. Pare moko anya paro nikech ok nwatuga kod gocho. Yes. Kumoro amora mwadhiye, ne watemo ni mondo nyaka watim ber mwago kanyo. Erokamano. Koro ing'e ni ber go ne watimo gi mang'eny mok anyal dwaro pogo ahinya ni mako pile ema ne ber ahinya maloyo mamoko. Erokamano ahinya. Ang'e ni maendi anniversary machielo mar Kolela biro kae dwe mar 3 kama dong'. Wabiro biro mondo wagoye mbaka kendo matin. Tadwa ni wakaw yueyo. Kwaduogo to wabiro wuoyo moko kuom thumbegi mane iloso. Pod wabiro wuoyo mathoth ewi Kolela. Kaachiel koda gigo eko madwarore mar mondo mi ng'ato obed jagita. Ibiro puonjowa. Nyakwar Ramogi adwa ni wakaw yueyo mana matin nono. Wago mbaka kaendi kod Odham Wembe. Iluongo ni Odham bade bade bunde. Sani oluongore ni Mbom. Kwaduogo to wabiro go kode mbaka e chenro niendi mar ng'e jothumbewa kete mana ka. Biro machiegni e Ramogi TV. Chiro ni dwaro osuru, license, jotend county bende oketo kech mbele. Boni chulo gima Boni dwaro, ok gima oromore gi tijwa kata gima nyuolwa dwaro. Maua ma plastik atero kanye? Chieng' wacho adieri ok en chieng' dhaw. Ng'anyo chakre kiny. Ang'o marach ga kodi mama? Pamela, abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro amora midwaro. Pes obondo en pi wang' jolupo e nam kae. Pesa en pesa Otieno. Jochiende modonjo nyathina, jochiende kwelo, achiko e remb Yesu. Kabisa. En ga lemo mar okombe kose mar glasi? Mana e Ramogi TV. Bas nanyisi kaendi nyakwar Ramogi ni ywe ayweya kanyo nikech ma en chenro mar ng'e jothumbewa. Ng'e ni chenro ni endi inyalo yude kata mana live kokalo e Facebook page mar Ramogi TV kaachiel koda kata mana bende waketogi e YouTube channel mar Ramogi TV tok chenro ma kamaendi rumo. Wantiere kod Odham Wembe. Ji osebedo ka penjo ndi kendo kawuono ni endi wago kode mbaka e chenro ni endi. Odham Wembe. Ing'eni thothne aneno ga ka in e stage to nyaka ibed ga gi angolo ni kikete mana e wiyi ka. Ma ne en swag manigolo kanyo. Angolo ni Kete e wiyi no kende. Kete e wiya no en ni osekonya mang'eny. Arwake ga seche moko be akete e wiya kama. Angolo ni gimomiyo ne study mar tiyo kode, kuonde mane wagoche ka, warembo ne beyo. Nyiri beyo mbele wa kanyo. Moko nitie madwa ni oning'ne wang'e. To an awuon kama nadonge, nadonge chik. Babawa ne jakeya. Mago e jok mane ok dwa yudo ni Kenya uhuru. Ma an ng'eni kata tichni mar thumni ne somo dhi koda maber. An adhi bedo jajesi. E tich mane adhi ndiko. Ma kata thumani ne adhi goye mana e jesi. Dhi bedo ja Maroon Commando. Kanye mane ne inyalo yuda kama oting'o ogega gini. Ogega gini mag koro nyithindo mosomo mopuonjore bang'wa. En osomo kendo gowadwa ni Migori Primary. Koro angolo ni nokonyo e yo makamano. Kane aserwake ni e, kata koro igona signal. Ero. Ing'e ni igoyo agoya oko. Ok abi tiyo kode. Koro mano emomiyo angolo ni osekonya, nosebedo kokonyago ahinya. Emomiyo natiyo kode. Ok nahero gik moko mining'o wang'. To adhi tiyogo. Okay. Sawa. Ang'o ma inyalo paro kabisa ma osetimore ka in e stage? Ahinya ahinya motimore kata motimni koda fan mari, jahera mari. Ng'at mohero kaka igo gita, ohero tich mitiyo. Ang'o ma ng'ato osetimoni e stage malich ma wiyi ok ne wilgo? E stage ke ma ng'ato nosetimone ma wiye ok ne wilgo, anyalo paro apara ndalo Kindu Show Karachuonyo. Kane wagocho, ne wariwo jothumbe mang'eny kanyo kabisa. Kama noting'o jo Super Mazembe, kama noting'o Lekinwa, oting'o Mangelepa, oting'o George Ramogi. Kane waromo Kindu Show, piny ne lich. One line mane nyalo dhi e kiwanja wa mar Victoria B Band Kolela Maze, ne en line madhi auchiel. Mamoko ne kadho nyaka e gate mar jo Super Mazembe. Ma jo Super Mazembe be owacho ni, "Hey, Kolela, we tunakuogopa. Vile unapiga mziki, tunakuogopa. Eh? Ma hebu tusaidie kwa na amp ingine yetu ingine imeungua. Wachak wagolo amp wamiyogi." Kanye mane kiwanja opong' sawasawa, line auchiel mane dhi e kiwanja wa. Thumbe ne wagomo chiek sawasawa. Momako piny. Kindu Show Karachuonyo. Koro ka ae, jomoko koro ne muomore e stage wa kama wagoche cha. To Kolela nong'ega ni an ng'e ni chon ne an ng'ama heavy sana. Ne in gi del. Ne an ng'ato ma kidiro to ok idhirre. Bonza kando. Kabisa. Koro, kanyo ng'e ni ne wane kama oting'o keyo kachayo. Ne ok warach ahinya ka ji dwa nyorowa kuma watiye. Koro nitie ji ne dhirore biro nyaka e stage dwa kethonwa gik moko. Koro ji amua ni aa, ok ubi ketho gigi. Un ema usudo chien. Mano e gima be kendo notimore ma koro wiya ok ne wilgo nyaka chieng'. To be ne wa clean e mana maber mos ae tich odhi adhiya mbele. Aya, nawacho ni nitiere moko kuom joband ma dagomb mar mondo mi miya sigandgi matin. Kata kamano, in kidonjo ka Kolela niyudo jomage? Nadonjo ka Kolela, nayudo ndugu Rabi, aduogo ayudo Okeyo Kachayo, aduogo ayudo Odongo Paul Agwata, aduogo ayudo Awino Lawi, aduogo ayudo Apio Kapela, aduogo ayudo Kolela Maze, Goriro Oriro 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 biro bang'o. Oriro Nyaguok. Eh, aduogo ayudo Onyango Odol. Eh, koro Oriro to nodongo chieng' Neli Yes. gi Sawo ke Victoria A. Ka koro Kolela nochako bi. Nitiere jok ma nyingegi joluo ong'eyo kabisa. Kuom ranyisi Onyango Odol, Awino Lawi, Apio Kapela. Mago jok ma ji winjo ka ichogo kabisa Mago jok mane wachako e godo. thum. Ang'o minyalo wacho e wi Onyango Odol? Onyango Odol ne ng'ama jahera, ng'ama jahera kendo ng'ama nohero tije. Mano emomiyo be namedo here ahinya ni mondo ati kode. Kotiyo tije otiyo gi yo mang'won kabisa kendo en gi kinda mar tich. Koro gochone be ne nahero kaka ogocho. Koro ne ng'ama gocho maber. Awino Lawi. Awino Lawi be ne en ng'ama wer, jakinda, timo composition, be ne en ng'ama ne wer maber. Duol ma owergo cha macha chande e duonde mane owuoyo ka. Macha e duonde mane owuoyogo. Ah. En gi duond machalo duond nyako. Duol matin. Be mane owergo wendege ka. Kata moko be nopakago kanyo. Yes. Aya, Apio Kapela. Tije maduong' ne en ang'o? Tije maduong' ne en tich wer. Ne en vocalist. Ne en vocalist. Onyalo wero duol te, onyalo wero soprano, alto, bass. Be nitie wer moro ma samoro inyalo pare godo? Mano compose. Manyalo pare godo. Wende ne to ng'eny to koro anto ng'e ni wan mwagogi. Jogita. Okay. To moro be nawinjo kanyo ni Rich Wuod Abando. Akia ni en be iyude? Rich Wuod Abando koro wan ema gine koro jok mwarwako bang'e nyaka Onyango Rego Rego gine. Bang'e to koro waduogo rwako ji mang'eny kaluwore kaka ne watiyo. Ne tich ne makwa mang'eny ahinya. Yes. Seche moko wan gi wuodhe mang'eny to kaka ji warre yor tich. Ng'ato warore oweyo Ng'ato weyo wan ne waonge godo. Koro ng'ato ka ng'ato kisemako giri idwa mako nyaka utiek tich mudogi. Koro ne waneno pek moro kanyo. Koro ema wawacho ni yawa Kolela, wamanye jomoko manyalo konyowa ng'ato ware wadgi. Koro ema wachako kawo Onyango Rego Rego giri, ema wachako kawo Rich Wuod Abando gini, Okoth Jakadiro gini, kanyo be koro ema achako apuonje Owuor Jamapera gini, koro bende wachako warwako kanyo. Oywech Malago gini. Aya. To mondo mi wayudre ka ji nyalo warore. Ma Owuor Jamapera go Oywech Malago gin jok ma un ema in ema irwako. Wan ema Aya, Ndugu Rabi kaachiel koda Odongo Agwata bende gin jok ma compositions mag gi nitiere joma pod ohero kendo nolandore. Ang'o minyalo wacho ewi jothumbegi samoro ka de pod gingima nyaka sani? Ipani de thum chalo nade mar benga? Composition gi to ne ber. Composition wan ing'e ni wan wan koka part mar gita. Ing'e ni part mar gita no en be ing'e ni odwa ka composition mar modhi tiyogo ne ber. Yes. Koka en be mitne moro chako yudore kuome kanyo. Koro kaluwore gi composition magi, an anyalo kawo ni ne beyo. Ne gi compose wende yo moro ma standard. Okay. Ang'o gini ma samoro ng'ato onego bed ni kuongo bedo godo kopogore gi bedo ni ihero? Kata in gi passion e gini mar gita ni. Ang'o gini ma ibiro ng'iyo kuom ng'ato ka obiro ni mondo ipuonje go gita? Mondo ipuonje go gita, luwore gi kaka samoro kaka odwaro. Iwinjo kaka ing'e ni kaka koro wuor jamapera. An ema apuonjo go gita. Ma jonyuolne nokele akela ira, ni nyathino otamogi e wach skul ok odwar. Eh, nonyisa. Eh, odwaro adwara ni mondo ogo thum. Yes. Koro dham, konywa uru nyathi, konywa nyathini, puonjnwa nyathini. Awacho niya, kuneno kamano, an be gimukelona ok abi weyo ma ok atimo. Mano chano Nyasaye mane opango. Miya go uru, ma giweyo e lweta. Koro apuonje, mong'eyo. Koseng'eyo, to koro odhi ochako gocho gomore. Koro kochako gocho gomore, koro ema kendo koro achako awuone gi kolela koni. Ah, ni ka nitiere moro ma wan go koni, dongo kata ng'ama napuonjo, dongo inya pod inyalo rwako. Nikech no en ng'e ni ne en ga ng'ama ne tije tek mazeno. Ne ok en aena jathum athuma moro amora nyalo donjo adonja e band ne kanyo mondo oti kode kok ong'e Sigande quality maber. mare, grade ma entie. Koro ing'e ni kane oduogo oyudo ni an ema koro apuonje kaka japuonjne, noduogo owinjo wachna mo warwake. Okay. Aya, koro ka samoro ng'ato osebiro ni koro ipuonje go gita, ma itemo puonje ma ong'eyo. Nyaka nwachak go mbaka kaendi pok ji ong'eyo kata pok ileronwa ni to gita gin nang'o. Wan wawinjo mana ni kia rhythm gita, bass gita, first, Solo second, guitar. solo gita. Inyalo leronwa mana matin to nono. Ni to solo gita en gita aina mane? Solo gita en en gita ma chako ochako kata wer moro ma idwa go. En ema oyawo pap. En ema oyawo pap. Mano e solo gita. Koro magoni iluongo ni rhythm guitar. Koro rhythm guitar ni, koro nitie first rhythm, nitie second rhythm. Eh? Pogruok ere? Pogruok en ni second rhythm inyalo go wich ma malo koni, first rhythm inyalo go gi piny ka. Di ane first rhythm. Second rhythm Kwa hivyo first rhythm nyaka idi kore kae. Kamano gi mbele koni. To second ti gi malo. Ionje matin. Iwene thuolo. To nitie kaka gidhi gi rhyme. Nitie kaka gidhi gi rhyme koro kendo giringe wang' achiel. Ma koro giwinjore kaka onego bed ni giywak. E gita achiel achiel ni, nikech iwacho ni inyalo go first gi second. Be anyalo tiyo kode mondo mi e thum achiel mwagoni, ago ago first no tachako a switch to a switch adog ago second. Koso ja second be bedo abeda bathe kocha. Inyalo go agoya. Inyalo go agoya. Nikech sama inyalo nwang'o ka ja rhythm achiel koro samoro ne tuo. To thumni idwa ni mondo ogo e uniform. Koro bro bidi nyaka koro igo first gi second cha. In ng'at achiel e thum achiel no. Aya, bass guitar to en mana magolo bass maduong'. Magolo bass wuon cha moting'o weyni ang'wen cha. En be ing'e goye? En be ang'e goye. Ere ma ok ing'e goyo? Mok ang'e goyo to anyalo kawo ni tin ahinya. Nikech an aonja aonja gogi to place go to ka maka ahinya ni koro amake motegno ni koro ema agoche. Gin agina gik manya lakini rhythm guitar mano e thum machako go thum to en e thum mamiyo luor mogola oko. Koro en e thum mamoki ma kata solo giri gini e iye to aonja aonja matin to aweyo adok mana koka rhythm guitar cha. En e thum ma ji ong'eya go. Okay. E kinde mane wantiere kod Kolela, ndalono bende iyudo ka Omore gini nitie, Prince Julie gini nitie, nitiere kata mana samoro Brother Charlie gini. Kamano. Be ka ng'ato nochiewi, to wachoni ni gone Brother Charlie thum, inyalo goyo gitni mage mag thumbe? Gini mago to an anyalo go agoya rhythm magone. Koro kata ka brother Chali ne dwa ni mondo akonye e part ne kata e band ne. To onyisa ni rhythm ne igoye kama. Eh, to koro anyalo goyo agoya rhythm no kaka. Kwa hivyo nyaka onyisi. Eh, koro nyaka onyisa. To be nitiere An ne ok be nitie agocho kodgi. be nitie kama samoro inyalo inyalo winjo thum mar ng'ato kasto iwachone ni thumi na anyalo goyo ka ja gitani no onge. Eh, mano be inyalo timo kaluwore gi samoro thume no eh, ikawo ikete e cassette eh, eh, ti- ti- itimo, itimo ne practice Eh. kata ka oonge koro ikuongo ing'eye kapok en owuon onyisi dongo mano yot mondo omiyo kata kama ogoche pod inyalo konye mi igo thumeno kok ong'e ni niseng'eye Nikech gimomiyo apenjo ma, iyudo ka samoro sani tinde wan gi piano. eh, Ibedo kata ka japiano magone oja ohangla ni eh, owuok odhi gocho ne ng'acha. eh. Maendi nyiso ni ong'e thumbe ng'acha onyalo goyo e piano kanyo koso en gima nyaka samoro maybe mana kaka gitauni. Ah, mano nyiso niya mano nyiso ni oseneno osewinjo kata kumoro gima natemo nyisi ni osewinjo kumoro to koro oketo thumno oketo thumno to otimo practice mar thumno kaka ywak iwinjo kata ka wuon thum cha ne onge koro ing'e ni oseng'e go thumno ma ka nyalo bedo ni onyalo dhi band ng'ano to nyiso ng'ano miye thuolo matin iduogo ineno ka ogo agoya gino ma ng'acha be rwako ni ah mano to e kaka nago thuma cha Erokamano. Mm. En, en level of discipline mane ma, madwarore kuom kata bedo gi luor e kiwango machalo nade madwarore kuom ng'at ma jago gita Luor mar korka korka tich? korka tich Yes. e yo mane nikech pok awinjo kanyo maber Gima atemo wacho ni ibiro yudo ni samoro kaka koro in Yeah. ibedo gi jathum achiel kuom thuolo malach to ibiro yudo ka jogita gi chal mana gi jopiano ji nyalo larou ng'ato kelo ni pesa mang'eny ni bi wagoch kodi weri gi ng'ano mano e gima atemo wacho wuok e band ni kidhi e machielo ichak iwuok e ma idhi kama en level of discipline mane madwarore En ok en discipline ahinya to en yor menyo ema kelo koro gik ma kamago bede. Wan en kata chon kane wan e band mar Victoria B Kings ne mondo mi inwang' ni kendo ichak igoche e band machielo ok ne en gima yot ok ne dwarre koro ing'e ni ochopo kama koro ing'e ni pesa ni ema koro ochako loko pach ji mos mos ineno mondo mi an iyud pesa nyaka igo gima ji dwaro iwinjo koro imiyo anwa ka samoro ago kata thum Musa Juma moro eh, okwaye gi pesa to pesa to be ema udhi manyo dongo nyaka achuni mane igoye yeah. koro gik ma kamago emomiyo samoro ne wanyalo lokre koro wago thumbe jomoko ma ok wagoyo lakini wuok e band kidhi e band machielo Wuok band kidhi e band machielo bende ing'e ni ne ok noyot ahinya nikech gimomiyo ok noyot ahinya kisebedo e band ma inie ma constant eh? tichak iyudi ka kendo koro ichak idhi e band machielo ing'e ni jatelo ma wuon band ni nyaka bed gi parruok ni to ng'ani odwa weya kose nang'o ineno koro kanyo ne ne gi koro giketo go gero moro ni kik ayudi ni koro ayudo ni ng'ato odhi ogoche e band machielo okay. Eh. Ang'o ma inyalo paro godo kolela e bwo dakika achiel? Paro go kolela madhi Eh, kaka ng'ama notiyo kode kuom thuolo malach, nitie gik mang'eny mopuonji e thum, to bende nitie ma nyaka sani pod ineno mane owachoni. Ang'o minyalo pare godo? An ng'ena pare mana gi gik mane watiyogo kode emomiyo pod sani kata ok anyal we go thum nikech ka de bed ni en tich sirikal sani an di koro sani ase kata retire kaluwore gi ndalo mwachako goche nyaka sani to kaparo ni kapo naweye sani to kaka adwa pare adwa pare gang'o nyaka go aga gik mane wago kode ka koro ketona paro amedo pare godo eh. En, en ang'o malit mogik ma samoro ne ikale nikech weche mag thum? E higni duto te ma igo thum, en ang'o malit mogik ma samoro ne ikale? Mana kale. Nakale to Ma iwinjo awinja ka iwacho ni ah, ka mae thum wawerago. Abiro to en aena yor, yor chapa. Yor pesa ni. Ema ne inyalo kelo gik ma kama nikech ing'e niya, samoro koro inyalo tiyo, inyalo hero tiyo, to yo ma pesa donjogo ok nyal konyi e yo makare. Samoro koro iyude matin, nyithindo be ing'e ni dhi e skul, ing'e ni gik ma kama. Koro ing'e ni ochako obagi e plan. Eh, koro gik ma kamago gin e gik ma samoro kelo dhano bedo gi parruok e gik monego odhigo mbele. Okay. Gin ber mage ma samoro go thum kata go gita ni okeloni? Ber ma Ngimani. go gita ni okelona. To kata ne ngima nyithindi. A gita to kaka ne ichaye, adaga yudo ka opogore gi kaka ayude. An gi kaka ayude, ayude ni ochal mana tije kaka tije mamoko. Gita okonya mang'eny. Kaka ne iparo kode kata nodhi ketha gini ka. Koro kendo ochako olosa alosa. Ayude mana kaka tije mamoko. Mana kimiye luor, ting'e be kaka iwuotho kode, mana kaka tije mamoko. Gita nomiyo abedo standard mane ok apar. No. Donge kata kama ineno adake ni, dalana kama ineno adake ni. Nikech kanyo ema nobiro ni king'iyo to ibiro yudo ka samoro ang'e ni ji samoro biro wuoyo tok neno gini ni ah, ng'ani en nokwalo ng'a mogedo go malich kamae. Bas, ing'e ni gik ma kamago. Yes. Be ing'e ni nitie yo ma koro jomoko be tiyo godo e yor kwalo kaka gidak to kaka dakni. Pod anyalo explain ne ng'ato madwaro kaka dakni e yo moro maler kabisa. Ma bende yudo be ok yot. Oluwore gi chuny ng'ato ma ng'ato nigo. Gi dongruok modwaro maler mbele ne. Okay. Kamano. An ing'e ni kama inena ni, thum ni adonje ni en gir anyuondwa mane jokwongo ne gin jothum. Koro gini atiyogo e yo ma kamano. Ok en ane gima somo asoma kaka adwaro. En gima owuok kuom anyuola. Okay. Koro thumni amiyega luor kabisa. Yo mamiyego luor ema be omiyago luor. Emomiyo kata matin mana ayudo to oyawona yo. Erokamano. Ka ae bende kana ae go thum, an an ng'at nohero wach Nyasaye. An ne abedo nyaka jakwaya Migori Catholic. Iluongo ni Imani Church Choir. Nagoye gita. Ma ka oko ni to asem naketo gita ma jopiny ni piny, achako adonjo e mar Nyasaye. Koro ing'e ni paro mana ringo go ema koro oketa abedo ng'ama kaka joma nyalo nena anena kamano. Erokamano. Ne wago mbaka kaendi to awinjo higni miwuoye michake kia higni 70 gi wiye. 30. Yeah, Ae gi 73 na adhi e 75. 75 Ae 75 na abiro e 76. Yes. Ma koro wan gi Kolela Maze. Kamano. King'iyo to ng'ato nyalo penjore ni to siri mari en ang'o nikech higni go thoth. Lakini king'iyo kata mana gi joma sani to iyudo ka ng'at ma sani no bet ka oti, oneno ng'ama oti moloyo odham wembe. Siri mari en ang'o komakore kod weche mag dak ngima ma piwa maber? Siri mara to ok adwa ni ji ong'e ahinya, lakini an anyisi gi anyisa. Nikech siri mar ng'ato ing'e ni en siri mar ng'ato. Ochalo en niya, an ne an ng'ato ma mohero dongruok. Kong'o mimadho? Kong'o namadho chon. Gik mamero ji namadho chon. To naduogo a decide mawegi dichiel. Ma an kong'o moro amora ok amadhi, anyalo mana madho chai, anyalo mana madho nyuka gi gik ma kamago kende ema anyalo tiyogo sani. Gigo mamero wigi nawe te. Okay. Koro ng'e ni bang' wegi, Be nitie gima gikonya godo. Abedo ng'at ma ok raf. Abedo ng'at ma kadhi timo gimoro to ang'eyo ni gima adhi timo ni ober koso rach. Koro omenyona gik mang'eny monego bed ni koro abedo go kaonge gi control. Wabedo ng'at ma miwinjo ni ng'ane gore gi ji, ji kosemer. En ng'at ma maisha ne ok ober ahinya. To maisha ineno ok inyal loso go kaka ineno abedo sani ni. Erokamano ahinya. E bwo dakika achiel, inyalo mana kwano na moko kuom compositions ma magi, mag wende ma magi, ma iloso kane intiere gi Kolela. Wende ga mana loso, ne ging'eny. Ne ging'eny nikech ne idwa ni walos wendego. En gin ema ne duogo kaka msachwa, mane chulowa msara dwe. Koro wende ne waloso mang'eny ma nitie wer mana wero mar George Otieno Jawagwe, nitie mana wero mar Flora Weke, Alice Nolwese, mago koro Alice Nolwese ni koro e thum koro fumo sani ahinya kuom wende na mana wero. Eti ing'e nagoye achien. Achien. To en ma koro sani omako mach kabisa ma kuonde magoche kaka sani wagocho Awendo. Kelmek. Kanyo kwagoche to Alice Nyolwese ne ma ji nyaka wach wachne. Koro kama kama ugoche sani endi ugoche bwo band man? Wagoche goche bwo band club. Koro club ne ng'ae man gi band ne e club kanyo. Koro oyuso jok ma dwa tiyo gi instruments ge go. To koro wa agree to uwinjoru kaka onego ti kodgi. Koro ema watiyo go sani. Kopogore gi thum sani endi itimo ang'o? Kopogore gi thum, sama koro iduogo dala kama, kisewuok e Mano ot. e siri mineno iwacho cha. Koka, koka A gima dwa kelo ni yor koka yuto. dwa fulo nigo. Koro to koro ayie koro afulo nigo. En ni sama asebiro, abedo ga madich e dala ka. Diwinjo kaka kochalo ni, aonge gi jatich ka, matiyo dala ka. Koro ka sama agono, to adonjo adonjo e tich ma akawo kwer aket ka, akawo fwach aket e lweta ka, akawo gi gik mang'eny matimo e dala ka. Koro keta ga busy, koro atiyo matek. Emomiyo ineno ka tina cha chando ji ni to ai to ng'ani dak wawi ka luwore gi higni mosetieko. Dak wane dalili ni ka Oti. koonge dalili mar kiumzee. Kech aneno rabolo toke ka kang'iyo kata mana dalani ni kaka iketo lum gi kit yiende mipidho, kaachiel koda kata mana kaka i design dala. To nisewacho ni ndalo moro nidak ga Mombasa. Be Koro nitiere magi nas, magi nas. Ineno magi? Tielo abich gi. Tielo abich gi magi nas magolo Mombasa. Ming'e ni natemo gi natem gi ane e lowo makani, ka ji duto kani, ka ginyalo moko ma gilos nas. Koro yo maneno gigo ni, to aneno ka gibiro nyiso dalili, nas ibiro nyiso ka. Kwa hivyo bedo ni dak Mombasa nitiere kaka ne oloko pachi e weche mag loso Mang'eny, dala. nikech Mombasa be adak adak nyaka e otende madongo dongo kabisa. Kane nitie connection moro ma nyawadwa moro be nonego akaw dhako mar ariyo. To noduogo koro okawe gi mzungu. Koro en Switzerland. Koro ka samoro kane o decide ga biro mar nena, to owacho ni a ndalo no agocho Mombasa, Buxton. Owacho ni a in koro, koro wadak kodi hotel. Nyaka chieng' adok Switzerland. An be awacho ni a in ng'ata, ok anyal weyo gimiwacho koseikore. Koro adhi atiyo, kaeto adok anindo hotel. Atiyo nyaka ndalo mobireno, arwake ma akete e ndege modogi. Koro ng'e ni maisha na noduogo olokore gi kanyo. Maisha na wacho ni, hey, moketa nyaka e ndege. Kenya Airways from Mombasa to Nairobi. Ka koro abiro dala, wabiro kode dala. Ne en mana nyakidu ka. Nonego akawe dhako mar ariyo. Ang'o manotimre? To nidwa ni mondo ka kawe ne en Muislamu, nidwa ni ka kawe no nyaka donje din mar Islam. Koro aweyo din mar Kopere. Koro ne aduogo aneno kanyo ema naduogo kelona pek mawacho ni a din ok anyal loko to jonyuolna kia e yo ma kamano. Koro gima kamano ok anyal timo. Koro mano e gima nothego e kindwa kode. Koro ema koro en be oneno ni kar ko ok anyal bedo ja Islam. Onge tiende mondo wabet kode. Koro ema mzungu no koro okawe, odhi Mombasa mzungu, okawe gi mzungu Mombasa kono. Okay. Yes. Sawa sawa. Odham wachni. En ema wer miluongo ni Saidi Bella. O en en miwere cha. Eh, miluongo ni Saidi Bella. Ah. Okay. Sawa sawa. Adwa ni mondo mi imiwa wachni moro ma samoro mogik momakore koda weche mag thum. Ing'e ni thum iwacho ni ji wacho ni thum en bungu. Iye kanyo endo ikia gik minya rome godo. Kaka obed ne puonj ne samoro jogo eko madonjo e thum sani. Kasto bende samoro bende ne kata mana media gi social media. Bedo ka social media sani endi ji temo manyo ngimau, ji temo ng'iyo gik mathoth ahinya kaka ne udak, kata kaka samoro ngimau chali sano. Inyalo miyo nanena jowa kata joluowa mana wach moro mogik machalo kaka puonj e wi weche mag thum. Mani puonj manyalo miyogi en ni e bwo piny ka kidwa ni mondo imed sudo mbele e yo moro mowinjore, nyaka ibed ng'ama hore, to nyaka ibed ng'ama ng'iyo mbele, to nyaka ibed ng'ama ritore. Ritruok no obe ok en tich mayot, nyithiwa, ok otich mayot. Odwa kin ng'ama chunye ng'iyo ritruok e yo malong'o. Oting'o gik mang'eny. An kaka ng'ama osebudho e piny, gik maseneno osepuonja mang'eny ni horuok mar dhano kin kumoro amora ber kibedo godo. No Waswahili nowacho ni haraka haraka haina Baraka. Pole pole ndio mwendo. Koro mwendo ni en oting'o gik mang'eny e iye, nyaka ibed ng'ama hore, nyaka ibed ng'ama nyalo ritore. Ineno kaka tich mwatiyo ni en tich ma tich ritruok e tek kabisa gi ndalo mineno asetieke. Ok ogima yot. Te chuny mi gik mineno atemo nyisi ni piny ka nyaka ibed ng'at ma dikore. Okay. Dikruok ni no nitie gik monyalo konyigo mang'eny kabisa. Gik monego imuomri ni madhi yudi ka. Koro ok yot mondo mi oyudi. Nikech e kinde ka dikruok ni ing'iye gik mang'eny monego ing'i mondo okonyi e ngimani. Mondo mi isud mbele e maisha mari. Erokamano ahinya. Puonj maber kabisa. By the way, samoro uwinjo ga nade ka events madongo machalo kaka Madaraka Day nitie kaka naneno Homa Bay ka to luongu ku perform. Uwinjo ga nade? Ujoma nogo thum chon. Winjo to ok wawinj marach, wawinjo awinja maber. Winjo maber to koro ok ng'e ni omenda cha to ema koro mambo yote. Ka ne nitie nosepange ne nitie. To jogo koro tich gora go maber. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Gimoro ni itemoga liekona e wi weche mag samoro thumbe mane ugo chon to ineno ka ne ok ugolo negi video tineno ka videos nitie migo e TV. Koro kanyo aseneno Ramogi TV. Sama oket koro thumbe ma joma kama nene. En e kama nene, donge en e kama nene. Koro kama nene no nonego bed ni wan jothumbe ma kama nene ka. Kama nene no ok onego bed ni wabedo ni wewa oko. Sama iluongo gi gadier mar jok ma ong'ewa gi jok mong'eyo gik manogo kama nene. Nadhi aneno video moro mar wuod Kolela ema nokete Apidi Nyajon. Apidi Nyajon no be nok thum Kolela mane Kolela oloso. Apidi Nyajon ne thum Odongo Paul Agwata. Mano composition mar Odongo. To duogo aneno ka wuod Kolela okawo go video okete e TV mag thumbe ma kama nene. Koro kanyo akwayo kaka Odhamo Embe. Yie mondo ung'i ane gino ki joma riek mondo unen to gima awachono en gima ochimo yo koso ok ochimo yo kuom joma nene manotimo gik manene ma koro igolo sani joma nene ka nenogi gi kaka nogogi Gi jok manogogi. Okay. Erokamano ahinya Odham Wembe, Bade Bunde. Erokamano kuom sigana maber. Mbom be kik iwe. Mbom Mbom. sani momiya to an ayie ting'e ating'a nikech gimomiyi ok inyal weyo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Erokamano kamano. Asante sana. Erokamano Erokamano kamano. kuom riwruokwa. Nyakwar Ramogi gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro ma kawuono ni endi mar ng'e jothumbe kokalo e Ramogi TV ne mit ndi e wago mbaka kod Odham Wembe ma bende omiyowa sigana malit ahinya kendo mamit ahinya man gi puonj e iye ma omiyowa mare kaachiel koda mano endo bende mar Kolela Mazee Jabaro Chiago. Gi e kinde ni endi e lo producer mara Alex Obado kaachiel koda jogo eko mane ochung' ne mako kamera ni endi kamoting'o kanyo endo Hebron Kinyoda kanyakla koda Steve Shitera kaachiel koda bende dere marwa mokelowa kaendi iluongo kanyo ni Ken Wuod Nyakacha. Ne jogo eko ma bende gin jotendwa ma ochung' ne chenro ni endi kamoting'o kanyo endo Senior J Bonyo kaachiel koda Perpetua kanyakla koda iluongo kanyo ja protocol marwa iluongo ni Mercy Oburu. Ero uru kamano, nyinga en Solomon Atito Kafaya. Thank you.